chenro mane monego bedne luwo? Korka NSSF kanyo gi leo mosebedi, anyalo wacho on their behalf ni mos, lakini okati kodgi. En mana ni gima ng'eyo ni sama ng'ato pod tiyo cha, ber sana ka ng'ato osiko ng'iyo ka records mage ni maber. Nikech inyalo yudo ka samoro forms mane ondik kacha, nitie ga requirement mar ng'ato mondo ket gimoro kaka next of kin. Ka records go ok ni kare, to jogi be dwa temo sana mondo pesa ni kik dhine ng'ama ok en the right next of kin. Investigations gi moko nitie makao ga muda mang'eny. Makata scheme kaka marwa mawaketo, higa ka higa penjo ga ji ni ng'iye records miketo kodwa ka gimora mora ni kare. Nikech kata korka pesa ma ng'ato osebedo ka kungo, mondo obed ni nitie delay makalo 30 days manenda wacho mokwongo cha, iyudo ka samoro dates of birth mar ng'ato ok ni kare, gik makamago. Koro sa asaya ma ng'ato yudo moka statement, sa asaya ma ng'ato luonge AGM, higa kik kal kapok ing'iyo ni records ma jogi okano bende gin kare. Mane makonyo ga ji yudo ka koro onge gi challenges mani kacha. Aka bende ote machielo ma benda neno kayo konyiso wa nyinge. Wacho ni ne atiyo gi national government, so scheme mane antiere